Koro mag jwang' magitimore kinde mabende duol marango tijo obila pacho kaendi IIPOA koro wacho ni nitiere donjruok kod tipo mag wang' dede tesend obila ma Central kama ne ogeng'ne Albert Ojwang'. IIPOA kokalo kuom jalup jakom mare Ann Mwangi wacho ni nitiere donjruok kod tipo mag wang' dede go e kinde ni mabende koro IIPOA dhi nyime kod timo nonro ewi nek mar Albert Ojwang'. Magitimore kinde mabende Senators dwaro mondo mi obila ochiw tipo mag wang' dede kowuok e log tich mar okwach kich mano DCI nyaka chop e tesend obila ma Central kama ne ogeng'ne Albert Ojwang'. That the CCTV systems located at OCS office had been interfered with. Number 2, that the post-mortem conducted on 10th June 2025 revealed the cause of death as head injury due to blunt force trauma, neck compression, and multiple subcutaneous bruises all over the body. This, Honorable Speaker, the autopsy report and our preliminary investigation rule out the theory of suicide. Koro mag jwang' ma en chenro pod dhi nyime e od bura mar Senate kendo wabiro medo luoni godo kaka odhi nyime no. Wabiro mi ler mathoth kotenore kod dwaro ng'eyo mathoth kotenore kod tho kata nek mar Albert Ojwang' masani pod nitiere e lwet obila. Bende mana kete nyakalondo mar miero mar Mogi.